Gomotenre gi wechego mag Sabasaba odiochieng' bende koro ganda anyato rawere nowuok oko ka ng'anyo kendo gitimo raparno mano mar Sabasaba. Jopiny e counties ma Kaluo kawuono ne odhi nyime gi tijegi kaka pile e kinde ma ng'anyo mar odiochieng' Sabasaba ne dhi nyime gwenge moko e pacho kae. Giwacho ni ng'anyo ma kamano ne onge gima lich mane nyalo kelo kendo gibiro dhi nyime gi siro sirikal mar manywanda mar broad based. Ali Abich ne giler koa e kaunti ma Homa Bay. Mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mamoko ne odhi nyime kaka pile maonge kod ng'ikruok e counties ma Kaluo ka jopiny ne othegore chuth kod ng'anyo mar Sabasaba mane dhi nyime e gwenge moko e piny Kenya. E kaunti ma Homa Bay jopiny odhi nyime kod tijegi kane giramo ni ng'anyo mane dhi nyime no ok nyal konyogi kendo gibiro medo siro sirikal mar manywanda maonge thuolo mar dhi e ndara ne gi ng'anyo. Gimomiyo aneno ni ng'anyo onge tiende kang'iyo kaka ngima sani en to gi gowi ma sani Kenya nitiere godo. Ok onego bed ni ng'anyo to Kenya bende wagadwa ni mondo odongre kaka Homa Bay waka. Homa Bay ka dongruok wan godo ma wasechako neno. Koro sama dhi e ng'anyo to onge gima ang' na kete mesa. No kwa ping sirikal ke sano sagerwa ndeni wan gi ndeni. Ke wan wachodo mana job. Wan ng'anyo onge gima dhi ketonwa nini wan gine onge wasang'anyo mang'any ti wajony gi ng'anyo. Okwa ping sirikal. Ng'anyo wane jo Nairobi. Jopiny go monywando japiko kaachiel kod johala bende wacho ni sirikal mamalo dhi nyime gi chenro mag dongruok mopogore e kaunti ma Homa Bay ma ok ginyal bokore ne gidhi e ndara ne gi ng'anyo manyalo kelo negi kethruok mag mwandu. Wan wadich kaka vijende marka wadich wamanyo gimo makiny kech Sabasaba no ne en mag jodongo machon. Wan sani eji wa mantiere ni sani wadich magi tiyo wamany marwa. Wach ma ng'anyo ma Homa Bay ka kwatimro dal kodwa winjo wach ne mora mora mar Sabasaba. Ng'anyo ne Nairobi okka. Jakome bokoro ng'any gi jogo ne kuro. Bate Homa Bay waka to wan sawa ok wane problem kaluwore gi menelo mwaseneno. Koro ok wane teno mwaketh gik moko. To e kaunti ma Kisumu jopiny e boma ne odhi nyime kod tijegi kaka pile kendo were kod wach ng'anyo ma kamano ka giwacho ni sani koro dongruok ema gidechgo ma ok bago ng'anyo mok nyalo konyogi. Kisumu is very peaceful. Ngama luor bi Kisumu onge. Kisumu biashara dhi kama biashara ber, dhano yepo, ofise sirikal kidwaro services gi nitie, Huduma Center tiyo, ka police tiyo. King'iyo ka ng'amu ting'o kidi Kisumu kae onge, dhano ler, dhano tiyo. Ng'anyo gima ng'anyo konyowa godo botimore nade onge. Waseng'anyo from 1990 to kwa ng'anyo gima ng'anyo konyowa go onge. Wakwa jo Kisumu wabedo gi kwe kaka kwe nitie, dhano yaw dukni, dhano tiyo, onge ng'ama kinyo wadgi, kila ng'ato ka ng'ato tiyo tije. Attract investors obi Kisumu ka. Any national activity matimre o channel Kisumu ka. Kisumu ka is the best place. Ka e kaunti ma Migori oganda mawuok e kaunti no ka otelegi kod jokanyo mag bunge la wenye inchi e kaunti ma Migori ne okoni nengo gima lich mane nyalo miyo gidhi e ng'anyo ma kamano kendo odiochieng' mar Sabasaba ok en mar ng'anyo to en mar paro jogo manotho gi e kinde no. Kenya mangima ineno kata ka jalup jatend piny machon Omoluor Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa magi jo mosebedo lemo madongo e sirikal ma samoro gik ma sane giywago gidene gichopo gi diere no to ne giling. Koro an adwa nakwani odiochieng' ma kawuono waparuru kaka joge wanokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny to ok ni pod wanyalo keto weche moko manono. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kuom kwe ma jo Migori nigo duto te maneno kawuono. Agombo ni kwe ni mondo dhi mbele to ok ni waweyo maandamano. Ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit to tit ne mwatimo, to ka baba nyisowa ni left to left ne mwachiko. Jodak ma Migori wacho ni gisiro sirikal ma manywanda kendo gionge gi sa mar dhi e ng'anyo nyaka chieng' moro gai mar ODM Raila Odinga ema luwo ng'anyo e pacho ka. Ok iketh gir ng'ato bok igo jirani. En dhi kacha tuyweyo tumetho tusherekea. Sabasaba onge katiba moketo ni ji odhi e ndara. Idhi e pap, idhi winjo gima baba wacho, tichiko iti, ka berni tikawo, ka rachni iweyo. Mar ariyo, ok waling ni koro waling ni wawe maandamano. Maandamano ok waweyo. Kata sani matong wach ni gimoro dhi marach. Wawuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile sirikal winjo duond maandamano no. Chenro ma pile bende ne odhi nyime e kaunti ma Siaya bang' ka jopiny thegore kod ng'anyo ma kamano. To wach mar kawuono gi wach mar Sabasaba ma maandamano mantie kawuono wan kaka jo Ugunja kaka jo pikipiki onge kata ng'ato achiel modhi e ng'anyo. Wan duto te wan tie ka kendo tije wadhi kaka kawaida en mana ni kawuono tich onge nikech ng'ama iting'o onge nikech ji oluor
kech wach mar maandamano mantieni onge kata ng'ato achiel modhi ng'anyo kawuono. Ji duto tiyo tijegi kata obedo ni ohala ni piny nikech ji ne nigi luoro gi kibaji, omiyo joma ng'eny ok noe wuoth kata jowuoth madhi Kisumu waonge godo sechegi. Alia Beach, Ramogi TV. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen nopuoyo bila kuom tijgi odiochieng' ma kawuono mang'anyo no bede mo kuom gwenge ma pacho kae e rapar mar Sabasaba. Opuoyo okenge mag arita kendo opuoyo jogo ma oketo